machiegni twak marwa ma jumani mano mar mine wacho kuma bende chenro mar kawo pach jopiny ahinya jodak weko malenya ma bende yudore sub county ma Bondo osebedo kadhi nyime ka bende tae kod bad migoyo noero mano mar Nupea ka e weche weko mag gero dag teko mar nuclear gino ma bende gie kinde machien mana kaka iseneno e Ramogi TV kendie jodak osebedo gi paro mopogore opogore e wi gedo makamano to gi gigo ma bende giwacho ni nyalo loko ngimagi. Kawuono wantiere koda director board mar Nupea mano Karen Olweny ma bende wadwaro twak godo omiwa matut ni to dag teko ma idhi ger mar nuclear ni endie dhi kelo ber mane oting'o ang'o gene to jodak malenya owinjo bed ni ng'eyo ang'o matut kuome. Oimore Karen machiegni kabisa erokamano ahinya matudi kodwa odhiambo ma kawuono. Oimore ahinya Jael, ago erokamano odiochieng' ma kawuono. Kapok achako dawach ni oganda mar Kenya wan gi mor matut ahinya kendo mathoth nikech teko mar stima mibiro kelnwa. Omiyo ago erokamano e chenro ni wanyalo mana chake achaka kwadhi mbele. Erokamano. Koro mondo wachaka chaka Karen, maduong' ma bende ji bo gombo ng'eyo ni to nuclear ni dag teko ma nuclear ni en ang'o, otimo ang'o? Nuclear ni kwa nene kendo wawinje ok ing'e ni en gima samoro ka ng'ato winje oting'o weche mathoth emomiyo samoro obagowa mang'eny. Koro miyo ok wawinje e yo makare. Odiochieng' ma kawuono kaka othuolona makende kaka jogo masiro dongruok mabiro nwa e pinywa ma Nyanza. Odiochieng' ma kawuono abiro wache kendo abiro temo ng'inje matindo tindo mondo oganda luo winji gima nuclear en. Nuclear kwa winje, nuclear nigi yore mang'eny. Jomoko winje ni en nuclear bomb, jomoko winje ka ng'ato winjo ni atomic bomb. Koro wakawe ka gimoro marach. To nuclear chutho en yo machielo mikelo godo mana teko mar stima. Kwa ng'iyo ni teko mag stima masani watiyogo machalo hydro, geothermal, wantie gi teko mag stima machalo solar. Koro nuclear be en achiel kuom teko mag stima wabiro bedo godo. Kendo en lony maduong' mopogore gi kaka dwa pari. Kwa medo gima be wantiere godo, gik machalo kaka stima lal, mago gin gik ma koro dwa rumo kabisa. To daher ng'iso jogewa anyuolawa ma oganda mar luo ni nuclear en mana yor machielo mar kelo stima. Teko ne ng'eny moingo mamoko gi. Kendo en gima dhi kelo nwa dongruok ma pok odwarone. Nuclear en aina kaka kelo stima, en yo machielo. Ok en gimoro malich ahinya, en mana noingo teko mamoko gi. Koro en achiel kuom teko mabedo mar stima. En gima ber moloyo. Karen, erokamano kuom ler makamano. Mana kaka iwacho ji mathoth kowinjo nuclear to pachgi mana kaka iwacho dhi e bom, dhi e gik moko maricho. To ber ni lero kanyero ni en kaka teko mar sitima. To gima adwa penjo be ichake duoke riwe gi duoko kanyero ni gimomiyo umede en mondo oduok chien kata omed jiwo teko mar sitima ma bende itiyo godo pacho kendie. Koro wadhi bedo koda teko mar stima tieng' adek mano kanyero mar jo Kenya Power Kengen chiwo ma nuclear ni bende biro kelo. Manyiso nang'o kopogore gi bedo gi teko stima mang'eny. Ma be nyiso ni nengo sitima bochopo kinde moko ma koro odok chien nikech ong'eny. Mana kaka iwache no Jael, nengo stima dhi dok chien kendo jok madhi winjo maber ahinya en aluora ma stima ma nuclear ni wadhi loso butgi. Mana kaka wasewacho ni imule ni Siaya en dongruok ma jo aluora kanyo gin koro gimwadendo gi kizungu ni benefit. Dhi bedo gigo maber molong'o ma kata gine ma gidhi yude mokwongo. Nuclear kobiro kwa ng'iye mos gi pinje manitiere to iyudo ni en gima kata sikunde obedo osuptal, obedo jok mapuro jopur. Iyudo ka masinde kaachiel gi industries mwadendo kembe mang'eny gin dongruok madhi timore Siaya en dongruok makoro dhi pogore gi ok en gima koro kendo dipim.
en gima dhi kelo dongruok maduong' ahinya, kendo alwora ma odhi luoro ema dhi yudo berne moloyo kapok okeye oko. Ting'eni en stima, en gima dhi kelo mach e piny mzima. To koro joma dhi winjo maber moloyo gin jogewa. Emomiyo kwawuoye to wawacho ni nuclear en gima ber, nikech kwang'iyo pinje mosebede sani, kwang'iyo kata Afrika, kinono mos Afrika ma gini koro sani ji larore godo. Wantiere gi Rwanda ma sani larore gi loso margi, wan gi Ethiopia ma sani larore gi tieko margi, wantie gi Egypt ma sani larore gi tieko margi. South Africa to notelonwa chon kendo winjo maber malich ahinya. Gini ka iwinje to jomoko wacho no en gima ni nyalo nego ng'ato. Nuclear pok nonego ng'ato, kendo dwa wachana ni pinywa kae gik machalo kata accident machalo apiko nego wa moloyo kata gik madigi luor machalo kaka nuclear. Omiyo dongruok ma jo Siaya dhi bedo go, gin ema gidhi yudo kony mokwongo ma kizungu luongo ni priority. Gin ema gidhi yudo kony mokwongo. Nuclear nigi ber mathoth, emomiyo ineno ka ji larore kode. To kata kwang'iyo be pinje wazunge ma be entiere, onge piny madigomb keto gimoro manego ji piny wazunge kendo dhi maber. Iyudo kata gik machalo kata transport, gik mineno kata gik moko mwang'iyo ni reli mar iluongo nang'o gi kizungu miluongo ni train. Iyudo ka en gima ringa gi stima. Wan stima koro kata lal mar stima moro malal satecha macha dhi bedo gima wich koro dhi wilgo. Omiyo jok maluora gi dhi bedo but nuclear ni en dongruok mapek ahinya. Erokamano Jael. Kopogore gi mano, nikech wang'e ni jo piny kono ero osebedo gi ng'anyo, osebedo gi ywak maka kod kacha. Achiel kuom gi giwacho ni dag teko makamano, ka wang'iyo kata boosters moko mag kembe mag simbe ma koger kamoro to ineno ka gichiele, giwacho ni ji kik dag machiegni kanyo ero. Dag teko ni bende kogere, achiel kuom gigo eko ma bende nitiere en ni jopiny bodar, jodak malenya nyaka koro dal moro ochiw lo midhi time gedo makamano ero. Compensation dhi chalo nade? To ka en dar maromo nade? Eka moro 2, 3, 4, 100 koso? Erokamano ahinya Jael. Ka wuoyo kendo e wach lenya, chutho wang'e ni dongruok ma kabiro machalo kata mana kaka iwache, kata ndara kigero iyudo kidaro ji. Koro daro ji ni ema samoro donjo it ji be marach. Ang' na wuoye ni odonjo it ji marach ni ibiro daru ma ok mwango dar. To be gima chalo kaka nuclear en gima jok mantie alwora kanyo, lo en gima nyaka wawinjre kodgi e yo makare. Kendo gin e jok ma koro nyaka chung'a motegno ma wayie winjo wechegi kendo wago mbaka. En gima biro kawo process ma giwinje e yo makare kabisa, kapok wadonjore kata ni koro ni ng'ato ing'iso ni mondo ous kata lobe. En gima nyaka gine ma koro waluongo ni stakeholders ma nyaka wawinjre go motegno kabisa, ma giwinj tie wach maber. Nikech gini nyaka koro walos kodgi eka koro wachako wadonjo ni koro wayiere ni koro gima kama dhi mbele. Omiyo kapo ni ibiro chopo ni koro kata ni daro ji, nikech kama wadhi kawo nyalo kawo eka 500, to eka 500 ni mondo koro nwayier kata mana lenya ma koro waseluongo nyinge ni, nitiere jok ma osomo mwaluongo ni jok mosomo engineer, ma dho ngere luongo ni engineers. Kapok oyier kamoro nyaka ne yud ni notim nonro ne makare, ma ng'i ni en kama ber ma dhano nyalo bedo godo kendo nyalo bedo go kata koro odargi to gin mana alwora kanyo, onge gima nyalo timore. Omiyo lenya no bedo namba 1 e yo makamano. To kendo kochopo ni wang'iyo kendo iyudo ni kama nwayiero no be dhano ok odake mang'eny ahinya. To lo chutho wang'eyo ni e piny onagi lo en gima wageno, kendo en gima koro kata wan jo nuclear park mwatie nyaka koro waterre mos mwawuo kodgi e yo makare ma giwinji, ma gimbe gine dongruok.
nikech kata sama koro wawinjore kodgi ni gibiro dar kata ni koro giuso nyaka chulgi, nyaka sirikal los ma wadonje gi okinde mang'eny ma wachnegi ni gima kama kama. Ok en gimikawo kata gang'enge ni koro ni imayo ng'ato gimoro. Sirikal ma wantiere sani en sirikal ma be opuodho dhano kendo wuoyo go yo moro makare. Omiyo wan jo kaka Nuclear wachano mar ni kochopo ni ma jomobet machiegni ni nyalo wuok, wabiro luwo chike kaka chik dwarore, mwawuo kodgi yo makare makoro ma chulgi bende ma kata kiwe chulogi gidhi yudo gik mang'eny moloyo kata mana chudo no. Omiyo gimoro ma gidonje it dhano ni gini ibro mau, kik waket gik makamano e pachwa ka ok wang'e gima ber, kik gimoro kalwa gima ber. Erokamano Jael. Mago mana kaka iwacho kanyo kopogore kod wachno ero mar ni jopiny ema bokwongo bedo gi sitima makamano ero. Kapono puodhe kendo koro kale winjo bed no gedo ne winjo bed ni chako aparo ni higa manyien. To thuolo bedo nade ne jodak Malenya, ne jo sub county Mabondo, ne jo Siaya county, nikech ang'e ni kumitime gedo tije odhuro. Nitiere jolony bende mang'eny kabisa e Siaya county kanyero. Ibo migi thuolo mokwongo e tije makamagi kopogore kod jolwedo kende. Jael, mana kaka iwache no, be iwache kendo mondisore kabisa nikech ang'e ni imbe nyako molony mong'eyo gigi eki. Kochopo ni koro jok manitiere machiegni kanyo gine ma gidhi kuongo giyudo gigo ma onego bed ni gikonyo kata gedo. To kata kwawe mano, nyithindo manitiere sikul mantie university, kech sani we wasechako kata mana wuoyo gi skunde university mantie machiegni kaka Jaramogi Oginga Odinga Giri, wasechako wuoyo kata gi university mantiere nyaka piny mar Western e piny Waluya. Wawuoyo kodgi nikech sani koro tije dhi dhuro mang'eny ma gimokwongo mwadhi ng'iyo ni nyithindo modak alwora mar Lenya ma odhi mosomo to be nitie nyaka tije ma kata ok ochuno ni chop nyaka e university nikech wich opogore. Tije dhi bedo modhuro mang'eny kabisa. To kendo Jael kachaka nuoyo mondo koro nwachop kamae, wan be gima ber kabiro nwa e pinywa kata dawach ni e piny onagwa, en mana ni gen gima dhi konyo Kenya mzima, en mana ni koro kete ni odhi bedo mana Siaya. Gini kanyocha nwadhi nyaka Canada, pinje ma gini nitiere, wambe nwang'iyo mondo wang'e ni gini ochalo nade. Wayudo ka dak ber ma en gima ber kabisa. Omiyo ka waduogo to dwayud ni nyithindo ma biro konyore, tich dhi bedo mang'eny, to kendo suptendni dhi bedo mang'eny. Jok matimo ohala ibo yudo ka gitimo ohandgi kendo ohala biro dhi nyime maber. To kendo kichak ing'iyo industries madibedi, wabu bedo gi ji mabiro, kembe mang'eny mabe bukelo industries gi kanyo, to ibo yudo ni kendo ndiko ji mang'eny. To wan kaka jo Nuclear to jok mwadhi kuongo nyaka benefit gi dho ngere gin nyithindo mosomo ma wantiere go machiegni. To nitie nyaka tije lwedo mabe wabu yudo ni wachako wakawo jok motimo diploma, jok motieko form 4, tije dhi bedo modhuro mang'eny kabisa. Erokamano Jael. Ang'e ni migepe machalo kaka maru kanyero, gedo makamanero ok iwuothi donje e Bondo town kanyero tinyiso ja hardware ni ero kelna simiti. Jogo ma wachi ni kaka koro nigi hardwares, jok mantiere koda loche ma construction ang'o geni, gibo yudo thuolo makameni tang'o geni ma kapono chopo kindego nitiere ikruok mowinjo bed ni gintiere godo gichak chon. Erokamano Jael. Kendo dawach ni seche ma wantiere ni emomiyo watemo mondo wadonje kind oganda kwalero negi gima gini biro kelo. An daero wacho mana kaka iluongo nyaka jo uso hardware, magi jok ma ohandgi biro dhi malo gi atamalo mang'eny kabisa. Sani an gima dakwayo jo Siaya ni jok ma dibed ni oko, jonyiego nitiere e girwani. Akwayo joluowa moluoro Siaya, gini kik wewa, kowewa to kwachak wayud kendo.
to daher paro ne ojoluowa ni gini ne en gima baba Raila Amolo Odinga, the right honorable, the late Raila Amolo Odinga, no ne nigo e paro makata ka ne koro odhi ni koro owewa e piny ka, en gima nokete pache mang'eny emomiyo nowuoyo gi jatend piny mabe ohero joluo kabisa kwang'iyo kata dongruok masani kelonwa. To nowacho ne ni gini dahero mondo obed mana Siaya. Ema kaka gini ne kendo gi hawi maber nodhi obedo Siaya. Nitie weche moko ma winjore e pinywa luo kanyo ni gini ni ne nitie Kilifi. Jo Kilifi sani dware to koro wawacho ga ni ka chako osepukre to koro jootek. Sani ok wanyal duoke kucha nikech president wa ma Dr. William Ruto ber manohero go baba mowacho ni gini kaka nodhi owinje, to baba be wang'eni ne en injinia mosomo gik mang'eny. Mae lekne mane owacho ni nyaka timore, en mana notimore marach ni koro onge, to mae en lekne kabisa. To lekne ni en gima koro jatend piny be wacho ni nyaka timre. Koro jolenya kaka gini obiro, sani nitiere ji mobiro mowuok oko koni gi koni kendo goyo gini kabisa. Ok da wacho mang'eny to nyaka wang'e ni wasigu dwaro mondo odhiyo. To jopiny mamoko we ang'isi e jo Siaya, ka sani yudo ni gino chako dhi kama chielo, ibu neno ka dhano omiyo dhoggi makata koko mora mora ok ibi winjo. Akwayo kendo akwayo gi muolo ni jo Siaya, akwayo ni jok makelo weche mawacho gik moko maricho e gini kik wawe dongruok wewa, kech koweyo adieri to waweyo ma okapar ka chieng' moro kendo wachako wayudo gima pek machalo kama. To adier kendo Jael daher wach ni kama koro wachike ni wan sani watudore kata gi jo hardware mine ni wachogo kanye ma koro wantie en mana ni mana kaka wacho ni josem ng'eny miyo koro samoro kidi bayore to ng'ama bayo kidi ni en ng'ama ng'ato sing'iso, to jasigu ni en ng'ama ok dwa dongruok. Waseng'eyo gi to kendo ok gidwar dongruok ni. Koro nyithindo be mantiere kanyo, nitiere jok mawuluomo matin mwakawo mwater oko mane kata gimoro magiwacho ni rech, ni kia rech dhi timore nade pi. Nuclear ben kama igero ma kata gik ma nitiere iye ok tudre kata gi pigno. To kane wadhi kata mana pinje maoko manitie, en kuma pi nitie, wachamo nyaka rech mantiere kuondego. Onge gima kamano ma ng'ato bo wacho ni gini obiro ketho kiang'o, onge gima gini ketho kata chiel. Omiyo watudore gi ji sani, dakwayo ni ka gineno kata jo nuclear, to gibed abeda mamuol kod jogo mondo pimnegi kar wach maber, mondo ka ging'e. Kanye mwadwa mulo, nikech achiel kuom ywak ma bende ne gin kata luoro mane gintiere godo, nikech ing'e ni Lenya bende nitiere but nam. Iluongo ni environmental impact. Kopogore gi mano, kata e ngima dhano bende iwacho ni weche go eki mag radiation ang'o gini bende nyalo hinyo ngima dhano. Gima ber nyaka bede gi rachne achiel ariyo adek moko. Koro kata sapa walando injili man nuclear ni ber. Wang'iya ni to kapo ni entiere gi rachne moro, nitiere okenge ma bende oseketi, gin mage to okenge mage moketi mar geng'ogi. Mana kaka na wacho ni engineers molony en gima be ok chakra chaka ni pap. En gima ing'iyo yore te ka nitiere, nikech nitie gimiluongo ni wastage manya samoro biro bedo. To sani waseng'iyo nyaka kembe mabiro konyo managing wastage. To kama nuclear nitiere en gima idhi ket safety ne maber. Makata ibo yudo ni dhano wuon mondo yud kata ni gimoro timo, ni kata gini otimore kama. To kendo achaka paro ni jopiny ni ok en mbom. Nuclear ena yor loso sitima. To gik ma imulo miwacho ni samoro nyalo bedo, ndio onge gima bera chuth. Nyaka bede gik moko ma diwach ni nyalo hinyo dhano. To mago duto dwa wach ni gin kare, nikech kwang'iyo ang' na pima kata mong'injo matindo, kata ndara mine ni gero gani. Ing'e gimomiyo samoro idari mabor nikech mashinde dhi kalo ka mang'eny. Gik moko nyalo kalo mang'eny to timore nade momiyo dhano koro iketo mabor. Koro kata nuclear ma wawacho ni en gima idhi gere ma kata wall ma intiere
wall bedo thick machalo 7 meters. Para wall mar 7 meters. In dhano ni idwa donje kata idwa time nang'o. En gima nigi safeties ma sani oket in place nitiere mang'eny kabisa. Onge gimoro amora ma diwach ni biro timore e yo makar marach. Jo science manitiere magi gik ma ema stage ma mokwongo mwang'i ni to odhi bedo nang'o. Omiyo odhi bedo gimoro ma orit ma mondo yud ni hinyruok mar dhano dhi bedo machuok. Emomiyo napimo kaka kata apiko nego ji mang'eny. Nuclear pok nwaneno kumonege dhano nyaka chakre nini. Ineno ga ka jok matiyo e lab chune mondo orwak gloves, orwak lab coat kapok odonjo iye kanyo. Ang'eni bende jok mabo bedo katiyo iye kanyo ka nitiere gimoro to giritore gin owuon kapok gidonjo kanyo, to ka giwuok oko to gimoro amora ni kare. Nitiere penjo moko ma bende donjonwa kendie. Ray Wuod Agenga ka nitiere Kadem iwacho ni penj rang'iny to nuclear no obedo generated gang'o, otiyo gi teko mane? Mano bende dhi gi penjo machielo ma ng'ato penjo wacho ni hydropower en pi, geothermal en vapor. Nuclear ni ten entiere kod ang'o maloso stima ni? Kaeto mar ariyo, ji biro dar kilometers adi from the power plant? Mana kaka openje no, nuclear en daluonge ni en tiere kaka reaction, en heat ma itiyo godo mopogore gi kaka ma geothermal mwatiyo kata gi oil, coal, gi gas. En kendi yudo ni gine mare ilose gi pi, heat makelo liet koa e pi. To steam ni en gima kodhi malo to odhi o generate stima, o generate power mach. En kendi koro kipime kata gi gine mopogore gi oonge gi lil mora mora. Iwacho ni en oler moloyo kata mana mamoko mwatiyogo ma samoro itiyo gi coal kata gas. En oler moingo kata mamokogo. Emomiyo ineno pinje mang'eny kidhi kata France iyudo ka diwach ni 80% tiyo kod nuclear. Gima rach ema dhano weyo, to mae kine pinje tiyo kode mang'iso ni en gima osewach ni ober kabisa. Erokamano ahinya kuom mano ero. To iwacho kamoro kanyo ni kaponi jo Lenya, kaponi jo Siaya County ok opuodhe, to joma moko pacho kendie nyalo yude. Ma bende nyiso ni nitiere kuonde mamoko ma bende nung'iyo mondo ugere dag teko ni. Gin kaka kuonde mage? Kuonde mane mapod be ang'eni biro timore nikech kama okwongo mane wakwongo wayiero ne en Kilifi. Mabe nawacho kanyo ni gin joma koro sani kata dwaro gini kendo. Omiyo kuonde mane wa identify en Kwale, Kilifi, to nitiere kuonde moko be Nyanza wa kaa ma samoro wanyalo ng'iyo. But pod watimo nonro makare ka be ni nyalo bedo maber. To kuma olonya ahinya ma wayiero en Lenya. To nitiere kuonde mopogore nikech wachako gi matin eka koro wabiro sudo godo nikech en gir pesa. Gir pesa mabiro mang'eny en gima ng'eni en gim dongruok maber kabisa. Emomiyo en pesa ma kata wuon piny ong'eyo, jatend piny ma President Ruto ong'eyo ni en gima koro nyako kete pache kabisa. To kendo en gima okete chunye mondo losore e yo makare. Pesa mabiro nwa Siaya, dawach ni Nyanza te, en gima pek. Omiyo waketa uru pachwa mos gi kuonde mamoko ma be ang'eni jo engineers mabiro yiero biro neno ni ka en kama ber, to wabiro mana rwako kakoro gik moko dhi maber kapok watero kendo kumoro maoko. Wadwa ni wachak mana kod Nyanza wani. Erokamano. Penjo machielo ma bende odonjo kendi aparo ni mai bende ahinya ne jodak Malenya kopogore ni gin ma gikwongo yudo sitima, kopogore koda tijego eko. Lenya dhi dongore machalo nade? Nitiere dongruok ma dhi bedo?
yore gi dhi bedo ni ber. Weche go eko mag duoko lwedo social corporate responsibilities bende gidhi neno ni skunde ma kanyero koro olokore nikech jo Nupea koro omako gi kendo koro konye gero skunde, osiptende, weche mag thieth, dongruok malenya bo chalo nade? Dongruok malenya mana kaka namulo obed skunde dhi gerore mang'eny kendo dhi bedo gi lony mamalo nikech king'iyo mos adier Jael tiyudo ni stima e teko mar gimoro amora. Koro yudo ka stima obed subtande ma samoro ka stima kata odhi olal kaka stima ing'eni lal madier wang'eyo stima kaka lal samoro to emomiyo ineno kata mana jatelo manyocha oyier komiwa ng'atwa ma be sani osetiyo ne jopiny maber, minister motelo ne energy Mr. Opiyo Wandayi osetiyo tich maber, to gik mineno koro biro gi gin gik ma mokete pache kendo osiro kabisa ni gini kik dhi kamoro. Emomiyo dongruok madhi bedo Lenya kata Siaya kata mana Nyanza te, parapara ni gini dhi konya Nyanza te. Sikunde kata subtende samoro yudo ka stima odhi olal ma nyithindo kata manokete incubator moko dhi otho, gik ma kamagi dhi bedo maonge. To kichaki ng'iyo industries, jok mabiro timo ohala ma oko dhi gero industries mang'eny Siaya kanyo gi kuonde mamoko nikech koro mach be ng'eny, mach okere kamoro amora. Dongruok moro amora mabiro gi sitima nyaka koro bed mana Siaya kanyo. To king'iyo kata yor mar ohala, yor pur, gik mang'eny sani koro ok inyal wacho kata ni pi en gima kata nyalo miyo kata pi girigo koro bedo kata kamoro nikech yot inyalo yudo ni inyalo ywaye, inyalo time nade, pressure mar ang'o. Koro yudo ka dongruok dhi bedo mathoth ma ok dwa wach sani ni koro kata ni nang'o, but wang'eyo ni dongruok mar stima to ni malo kabisa. Skunde maluoro, osuptende dhi bedo maber. Erokamano. Mana ng'eni en achiel kuom gigo eko ma bende oketi ni ng'ata ng'ata ma bende timo dongruok e gweng' moro amora nyaka ne ni ngima jogweng'no ero olokore kendo odhi kata odhi mbele e yono ero makare. Nikech sawa bende koro dhi karumo, sani pod udhi nyime gi public participation. Ka thuolo ma public participation orumo to kuom hawi maber jolenya Siaya County koro opuodho ni bas koro wayie gedo no unyalo kele. En gima nyalo chako karang'o to kaw kinde machal nade kigere to chako tiyo karang'o? Dawach ni gini mana kaka nawacho ni en gima pek, en process. Sani wantiere wawuoyo gi jopiny to kendo ka giseyie to kendo koro wachako kawo higni moko mar ng'iyo ni to ang'o madwa ket kanye. To kang'iyo chutho kang'iyo higni monyalo kawo to onyalo kawo higni 7 kata 10 mondo koro oti nikech en gima opoge kidienje mopogore opogore, okenge e stages mopogore opogore. Koro iboyudo ni wachako kod pimo ne dhano wach, ka giseyie to koro wadonjo e yor ng'iyo ni to lobni ochalo nade, to gini koro wachako donjo e safety, wang'iye matut kapok ochak lose. To higni monyalo kawo to en mana kaka wacho ni 7 nyaka 10 to oruma. Okay, ma bende nyiso ni ok en gimoro ma ni higa manyien koro stima kere, teko nuclear koro chako kere Siaya County. En gino ero ma bende pod biro kawo kinde ka pok otimore. To sani koluwore kod public participation musebedo kotimo, ineno ka pach jopiny lokore koso pod weche pod nyaka umed rieyo? Dawach kendo ni wasetemo mondo wawuo gi jotelo machalo MCAs, wasetemo wawuoyo gi MP mantiere kanyo Honorable Ochanda,
mabe nwadhigo nyaka Canada mondo ne gima timore. Kanoduogo to en gima nopuoyo kabisa, kendo ang'eni josiaya nene kamoro amora kowuotho ong'iso gi ginie ni kik wewa. Omiyo ji nitiere jok mana kaka nawacho giponde i oganda to gibiro mar ketho gini mondo dog kama chielo. Omiyo samoro pod iyudo ka jomoko nyalo dwaro nokel tulo, gidwaro ni mondo gikethe, to nitiere be ji masani osechako ng'eyo ni en gima chalo nade. To gima ng'eyo ni mos mos, mana kaka nawacho ni jopiny ema nyaka to wati godo, kendo gine jomokwongo manyaka koro wabed go piny kendo gihera mang'eny mondo wang'isgi ni gini en gima chalo kama, mondo koro giyie. Jok modong' ma pod pinge akwayo, kendo ema pod amedo kwayo, momiyo kanimiya thuolo ni kechimbe in nyaronagi to kendo ing'e ber gini, mana kaka no asego kodi mbaka in emi ing'isa be matut mang'iso ni en achiel kuom jogo mong'eyo gini e yo makare. Emomiyo ji te ma koro dhi winje, emomiyo nawacho nadwa nang'inje e yo matindo tindo, dhi bedo ambassadors manyalo konyo wadu. Sami ing'iso ng'ama chielo ting'e ni gini en gima koro yudo ka en gima dhi gerore e yo moro maber, ma koro jok mapinge gi wadwa ni mondo wagol gi mus mus, wakegi mondo wagol gi e kind oganda. Gimoro ma gibiro jotelo nitiere mamoko be wa kuonde mang'eny NGOs, to NGOs gi wakia kuma giaye, to biro to ng'isi gima kama chieng' moro ni waywaga ng'e. Anakwayo jopiny ni kik wabed gi paro moro ni gini rach. Wabed piny ka ng'ama ok owinje to wanona nona yo, to wabedo gi muolo, to wawuoyo kodgi, to gini koro donjo nange. To kendo damed wacho Jael, mane dakika chiel kibedo mos ing'iyo mos, erokamano. Daher wacho katieko bende ni kine President William Ruto kendo ka noyiero Minister mar Energy Opiyo Wandayi en ng'ama wuodwa ma Siaya, to mae gima osiro kabisa, ok apare chunye wuon dokel gima dineg jothurgi. Omiyo gini wakawe uru e yo makare kabisa, onge gima nyalo negowa, to adier ng'ato ok dibi ni kelo gima nego jopiny. Omiyo jok ma keyo weche maricho katieko, akwayo ni mondo giwe wang'ni, giwe joluo kaka wane broad based ka, mondo wayude berni kapok orumo, wayude berni, wayude dongruok machiegni wakwan. To agone baba Raila Amolo gi familia ne erokamano, nikech mae ne en gima ne dwa wacho ni child ne manochako, nyathine manochako ni koro gini nyaka dhi mbele. Agone President wabe William Ruto erokamano kuom yiero piny onagi ni mae gini nyaka bi mana e pinywa ka. Erokamano Jael. Erokamano ahinya, erokamano maduong'. Aneno ka sama wadhi ka watieke makoro moko kuom ote biro, but ang'e ni Karen wabochako wayudo thuolo machielo, mana kaka iwacho ken gima rumo gi kawuono, ma en chakruok. Nitiere jomoko ma bende wacho ni e ground inyiso gi ok en 500 acres, moko inyiso gi ni 800, koro gimanyo ler makamanero. Jogo eko ma bende onge koda title deed to gintiere kumibogede, giwacho ni kionge title deed to serikal ok bi mi compensation. Kore timo nade? Joma onge title deed aparo maesa koro chaka menyo gi chonchon. Karen erokamano ahinya, ng'eni wabo medo tudore mondo wameda lero matut weche gi ekie mag dag teko mar nuclear. Gikanyo bende emochopo giko twak ma bende ne wantiere godo kawuono e chenro ni mar mine wacho. Wachako rade juma manyien, iluonga ni Jael Lieta, jaloko maro osebedo Wilson Ochuka.